Arwaki ni machiegni nyakwara moge jwangi chenro makawuono mar ohala gi mwandu. Ma en chenro mamedo koloni yore mopogore opogore kendo mi riekni kaka inyalo chako ohala kendo tae e yo makare. Machiegni nyinga Cleophas Oluoch. Nyakwara moge jwangi kawuono ka wachako chenro mar ohala gi mwandu kae wadarango ohala ma itimo e kaunti ma Kisumu kendo ka en sigand Priska Nyango. Priska Nyango matiyo kod lwete. Iwacho ni kate muma nopenjo Musa ni ngang'o e lweti. Gino ma iting'e lweti nyalo kelo ni yuto kendo mae nyalo mi mwandu. Kawuono Priska Nyango timo ohala ni mano mar saloon kosuko ka to benite jogo mondiko. Kawuono die jogo madok pacho kendo dhi miyo nyithinde gi chiemo kalure kod tich ma Priska bende chiwo kar kae. Bendi ng'eyo ni tich mar saloon ka irito makare kendo kitime gi chunyi duto unyalo kelo ni mwandu. Priska Nyango miyo wasigande kaka nochako kare kae mar ohala kendo mathoth kotenore kod rito mwandu ma yudo kaluwore kod ohala ma itimo. Wawinjane kaka nochako kendo kaka otayo ohande ni mar saloon. Nyinga Priska Nyango Akanda ajadak ma Kisumu County. Maeo atimo ohala mar saloon. Atimo ohala mar saloon Lake Market Kisumu opposite Kenya Power. Ohala ni nachako after post elections 2007. Mane kana chako ohala mar saloon kane atiyoga Omino House nomuki bo owile Imperial Express. Ekana wuok kana ridora e chironi 2007 after post election ekana yudo dukani mokwongo. Gimano inspire mar chako ohala mar saloon initially na parogo ohala mar lewni. Baba wano miya 18,000 mana wuok godo bana dhi Kampala bana omo lewni. Koro ne by that time Telkom ne active, Kenya Power ne active. Koro na supply giga gi lewni after every 15th tadok to naneno ni lau budhe stock. Koro na chako mana e saloon mana dhiega na chako bedo gi interest. Naneno ka nyako mane timo tij saloon ni eno yudo pesa on a daily basis up to 4,000. Anti ngena rito nyaka tarika pagade kata nyaka en month eka doga chok pesa kamoko yudi ma ne miyaga tich matek gi dak mara gi nyithindo, supporting nyithindo. Baba wa emano miya pesa 18,000 mana chulo deposit mar dukana eka na chako tich. Challenges to nitie, inyalo maintain customer, itemo kaka dhano, inyalo maintain but gima tin kabisa chwanyi gi customer. Gima tin kabisa kata mana gonyo wich, kata mana luoko wich o change attitude. Koro nyakine kaka inacha your customers tiwuoyo gi customers gi. Ohala ni adhi godo nyime ne wach kana ya high school no kadhi e college. To kano kadhi e college nan gi salunda matisni. Salunda matisni emana tiega pile tadhi came Kenya School of Management. To achulo fee na after 2 good years. But yeko my diploma in business management came. Koro gino nomkone manokona ni na nyalo timo ohala ni mane nyalo konya nyaka nyithinda. Koro kae ema sebete ema puonjo na nyithindo. Koro asepuonjo godo nyithinda, nyathino osetieko Pwani University, sani otiyo KRA Nairobi, asetemo. Ohala ni osekonya, wuoda moro nitie Ambira, ohala ni osekonya gi nyithinde yore ma school. Nyithindo bokatere school ma hivi, school maber, ohala ni osekonya nyithinda chiemo to nyithinda dhi school. Puonj madame ng'ama dier chako ohala ni en ni ji ochayo tijwane. Gineno ni ok en mar jok mosomo. Mana I put it out. Gini en mar jite. En mar jite kendo nyalo konyi tij lwedo konyo makwayo ni joma mine kiko bed gi nyithinde dhoudi ogol gi mondo tergi trainings mopogore mag jo saloon. En tich miya godo on hand. Ber moingo pes ng'ato. Ase survive ohala ni for the last 18 years.
to onge ng'ama kwayo, ane mikwaya. Kata nyithindwa moko manodhi e university, ane magi kwaya, ano kakwa. Ohala ni anyalo yiero like every day, like every now, like any time, like after every minute. Ne wach osekonya, ohanda ni omona kata mana tie e kuonde mamoko. Ne wach ang'eyo gima timo ang'owa, gima yude. Inyalo dhi tibet office tirita 20,000. In 20,000 no inyalo yudo after 1 week. Koro kana chako ohala ni nachako gi nyiri 2. To kana chako gi nyiri 2, kaka namedo timo marketing nagi skills ga mathis mana yudo manyalo kono ng'ato ni donji alosi karibu customer. Kaka namedo dongra, kana dhi KMTC, nya KMTC ne luongo nya KMTC, Nyapoli ne luongo Nyapoli. Gini no dhi mochwalore. Kwa kuom sani nachako gi nyiri 2 kana chako ohala e Ot Matis ni nochopo kuma koro wane nyiri 10 gi customers 10. Nok nyalre momiyo ne waya ot machielo ni. Koro kwa sani ta an gi nyiri 13. Moko leo moko kodonjo. An gi nyiri 13 to mong'e tich te, to matimo tich maler te. Koro kaka amedo donga, kaka ohala no medo dongre, kaka nyiri medo biro. Newach ano kaero kama ng'ato dwa bete dwa rito nyawade gi bawang' tie kinyako ka tich odonjo to nyaka chiel mako titimo tich. Koro ka un gi face mar 10 gokinyi to by 8 jogo nosetie ki ba 10 moko nosedonjo 8. Koro mane kaka a plan. To gima nyalo medo wacho en niya, miyo ka miyo en sulwe mare, kaka lawa ni ondiki ni all women is a star. Miyo ka miyo en sulwe. Koro akwayo miyo ka miyo los wiye, ber mama ber nyako wuok e yie wiye. Koro akwayo unu bi uduto te mondo kai ne Kisumu kai, kikalo Kisumu, ijadak ma Kisumu, ibiro Lake Market rangach mokwongo, iboneno kondik e dhot ni Priska. To namba na en 0727 23466. Ene namba mana chako godo halani to poka wile bangi gini apaga boro. Nyakwara moge juang en geno marani Sigand Priska ujiwi mar chako ohala mora ma intiere godo kiwacho ni chaka kama intiere godo mabiro mbele Nyasaye ong'eyo katin bende kalure kod siso mari inyalo yudo thuolo mar gerori kendi ger gino ma itimo ma ihero. Waka uywe masani to kaduogo kae kod ja ohala mar Juma. Kik idhi mabor. Ngeso ka ngeso wakelo ni gik mamit makelo mor. Rogo mar nyithindo kae wakelo ni talanta. Loso gi lwedo wapuonji tedo be gi moko mamit. Rogo mar nyithindo ngeso 3 mar okinyi mana e Ramogi TV. Nyako ineno dhot ma inidonjo godo kaini. Adwa ni lok toki mondi wuok kae kaka inidonjo no. E chenro mar ng'ejo thumbewa, tich abich ni wuotho terowa nyaka lak nyiero e gwenge mag Gwasi e Suba, kama wayude Odosh Jasuba. Joga loso ne thumte. Sina da kodgi kuoli mokada achwori kanyane moko herane mogane moher. Giteo gite. Okay. Onyiso wa matute wi sigande kod wuodhe mar thum. Osama the late no to an mda kungo wero Osama. To Sama an nang'ino jabol.
Jabol gin jogo ma uso ga yedhe tiendara an mane gima sebedo kata mlak nyeto ka gisetime. Ticha Bishni tudri gi Solomon Atito Kafaya kochakore sari okinyi kendo chieng' ngeso saa 5 onyango e Ramogi TV. Kik bai. Machegni kendo nyakora moge jwangi cheno ni maro ohala gi mwandu waseka mano yweyo masani to bende wanyalo paro ni nyalo ndikonwa SMS line wa main 23600 kachiel koda ka mbui mar Facebook kama wantiere live sani inyalo yudo kanyo kimiyo paro mopogore opogore kaka wanyalo bero chenro ni kachiel koda ka ohala ma wakelo ni konde duto mag piny Kenya ma onagi timo kata mago man machiegni kodi. Nyakwara moge jwang kawuone mesa mar ja ohala mar juma warango Monica Adhiambo matimo ohala mag loso kombe kaunti ma Mombasa miyo wasigande kokonowa mor ma entiere godo e ohala kaka nochako kaka otae kachiel koda ka mor ma oyudo e ohala ni. Kinde mabiro bende en gi lek mano mar daro kare matimo ohala ma ponono ter kaluo kalure kod dongo moneno kata mogeno nyalo bedo e tijni mosetimo kuom kinde nyaka sani. Mae gomiyo kawuono ochope mesawa mar ja ohala mar juma to wamiye pek kawuono ni mar Monica Adhiambo e ja ohala wa mar juma. Anyinge longwa ni Monica Adhiambo, anyaseme katieno moloko dak kombe Mombasa. Ohala matimo en maru iko kombe an Mombasa kae location kuma ntiere iluongo ni Makutini wan Boki Sauni. Ohala ma iko en mar loso kombe to kod twang'o muneno kaka gieki. Ohala ni nachako kapod anyako lakini kinde mana nyako to natwengo kapok ayudo pesa ma akitogo ohanda. Ohala ni nachako twang'o kombe 2000 and I think it was 1999 kanyako natwengo Nakuru. Alafu Nakuru tamaloko dak Mombasa koni. Aduogo koni tatwengo matin katiyo ng'one ji mogik to koro ema yudo pesa tayago ohala mara ni kende. Ohala maya en mara iko sofa sets. Sofa sets gin kombe kaka mineno kar ka gieki. Inyiewo materials, yani iko kombe ke mag sofa set ohala matimo. Lakini otimre mang'eny ket process mag ng'eny nitiere kuonde miuke bao mwalo kucho. Bende asiki kelo malo kue, alafu kore kwa iko kombe tu wakete display. Seche moko bende iketo irango order, kibet kode kamae nitie ng'ama nyalo biro to mi order tiko to mag display. Lakini kinde machon cha pesa ne ber kech na ya ohala gi karibu okono chopo kata 100,000 lakini sani koro tek. Lakini kinde machon cha material ne beche ni piny, bepe ne beche gi ok ni malo, koro kani 100,000 no ninyalo yudo karibu kombe kaka set 4. Lakini sani gik moko beche yoidho te, koro yudo ya ohala ni sani nyaka ibed gi pesa mang'eny. Ohala ni an gi ji mandiko kicho kanyal time kenda, kanyal iko skeleton mag bao gi kenda. Nitie ng'ama iko skeleton mag bao mano bende ng'ama indiko achiel. Nitie ng'ama twengo, abenda twengo ga lakini tinde an gi nyako matwengo godo mano bende ng'ama indiko. Nitie ng'ama keto sponge kaka koro kijana mabaka karkani keto sponge go eko mano bende ng'ama ichulo. Koro ka in kode kaka an kode ni an gi jotich karibu 4 mago jo michulo lakini okachul gi paman en piecework. Kwa iko koma ni mwatieko ng'ata miyo pesa ne. Onge ng'ama ndiko pa end month permanent. Ena tich mar piecework. Lakini wadhigo maber. Kesani koro ka joma ngo ka gasebet go like 14 years. Tich mindikri kendi ata mitimo kendi michiwo gokinyi to ng'ama opango ni en gi advantage mang'eny nikech seche moko inyalo chiwo gokinyi. Yani onge ng'ama ikwayo rusa. Kech en ohala mari wuon.
alafu bende ok inyal lewa ahinya nikech tich bende pod mari, lakini advantage mare mantie ni en time chande, onge ng'ama limit ni time. Mane kore ber bet go ohala mari kendi. Koro kaka sani, ata paro kata nyaka dhi dala iyo Kisumo kocha. Kech nyocha dhi kocha wuotho, joka nong'e na ok ang'e na dhi timo ang'o, nadhi timo patrol awuotho Nyamasaria kacha, awuotho nyaka Kibuye. Aneno kaka gigo kombe, lakini kombe gi ok beyo kamekwa. Kombe ma Mombasa beyo moingo. Koro en tich maber madi, lakini achake chon ka ja higni kapok aromo kata higni 22. So ok anyal regret nikech nokatieko dhi mbele gi somo nadonjo ohala. Koro osetimona gik mang'eny, asepuonjo nyithindo, kata nyara maduong' sani ni e university third year, mana gi tijni eri kwa konyre godo. Koro ok en tich marach. Ing'e ni customer en ga variety, lakini githeko, to lakini wang'e ni gin variety. Moro nyalo biro ni piyo, dwaro kom piyo, mondikne mapiyo. Kitieko iko, ochako dogo msino adhi safari, sijui obedo nade, pok ayudo balance no ero. Koro gina challenges mwakale kama, lakini wang'iyo go. Inyalo yudo ni ng'ato ting'o ni repair, obiro dhuro ni e dhot kanyo, onyisi ni ikna bobiro ikawo pesa ni mag mfuko, itiyogo, kisetieko tiyogo, koro kigone simu no bi okawo kombe, ochako mi challenges mang'eny. Challenges ng'eny, lakini ang' notima. Challenges ng'eny, ng'eny gimoro amora nitie gi berne, nitie gi rachne. Koro nitie seche ma benefit nitie, nitie seche moko idhi hasara, nitie seche moko idhi hasara, lakini en tich mane waseamua timo ang' notim nang'o to tich to ing'eya ka sani tek oko kae. Anana gi buga na wuon ma seche moko andiko, lakini poko adhi to an extent ma kamano ero, kech kata wach moro mar dhi e business trip cha mar dhi puonjruok cha bendo ka hinyi gadi. Koro anana gi buga mandiko, ing'e ni kawuono an gi tijni, kiny an gi tijni, kamano. Tije monego be nitieko by chieng' ma kama, kech koro luda ka customer obiro. Ka customer obiro ma onego bedi ka okom kaka Saturday. Moro nyalo biro nyisi dwaro kom kiny. Enen. Koro nitie mani se promise Saturday, to nitie makoro kendo en dwaro kiny to segolo pesa. To koro ng'ano kudang' tamri pesa. Bochu nachona ni kawo, lakini koro ka in gi funda achiel kamae, koro miyo arango fundi moro machielo ma oko. To wajoin alafu watimo ohala piyo piyo. Mage challenges ma wan. Loko dak tek, lakini lure gi kaka in bendo opidhi. Kechan kana Nakuru, lakini ene jaoda jakoni. Koro wan kanwa kocha to nwadugo koni. To kocha kane antie, nondika tich. Ok na onge go ohala mara. Koro kana biro koni, ta akwonga rango tich mondika. Koro kaka ondika koro anatweng'o e duk ng'ato ma ikone kombe gieki. Koro aendelea gi tweng'a kare kanyo, katweng'o kanyo. Eka koro ayudo information moko ma gather information magi kaka inyalo yawo kari. Eka bira yawo kara. Koro kaka an tijni nachako chon. So mostly deal gi customers machon. Ng'ato biro nyiewo kom, ikone maber, oro ni customer machielo. Koro moro cha bende kobiro, koro gima itemo ni ik maber. Hiki nena ni pesa ng'ato cha maber ni dwa chamo basto tich itiyo ne molil. Koro wats ni ikone kom maber kodhi, to dhi miyo osiepne namba. Osiepne cha bende kobiro, ikone maber, obendo dhi miyo osiepne machielo namba. Koro mostly an adil ga gi customer inago iko. Ena loso tich. Kiloso tich to ka ng'ato donje ode, kom ni nyiewo kanye, anyiewo ni Bethlehem, Makutini kacha, miya namba no ero, alafu imiya namba. Alafu ng'ato goni simu ni Monica, miya namba nigi osiepa moro, wacho ni ochiko ne kom. Kama ne kaka watiyo kodi. Alafu simu ko kaka kete status, osiepna moro neno, pengine ne ngo osiepne moro. Kore mwese no osiepna ne iko kombe. Mane kaka wadi. Ohala ni ok rach. Dong'e ni ohala moro amora to nigi advantage gi disadvantage. Koro ok rach ahinya. Most kidwa chake to nyaka ine ka imani kuma ji ng'enye. Alafu most dwaro ga highway kuma geche bende kalo, ka joma dhi town, joma dhi kamoro amora neni. Ok rach ahinya, lakini sani en gi challenges, kech sani gik moko bech gi tek.
Chono nwanyalo nyiewo kitamba bei mayot, sponge ne bechgi yot. Koro nyalo yudo kitimo quotation mar kom, ne nyalo tung kaka gi pengine 25,000. Kom ni nyalo uso 35, kati nyalo uso 32. Lakini sani koro yudo ni quotation duong' moingo kata faida masani wayudo. Lakini kaka wan joma nochake chon, to ne bere. Kidhi ohala gi paro ni dwa loso mwandu pile, to nyalo disappoint. Ohala dora patient. Dora patient kaka kitugo gi pesa. To ohala ok dwa tugo. Kech pesa ohala sasa nyalo luar piny, sasa nyalo idho. Nitie moko ma ohala ber. Koro sema ohala ber cha nyaka irid winj. Kech kiani kiny dwe machielo to ohala biro chalo nade. To the more muendelee ng'eto kata gi pangilio mar maisha mar. Jomoko dwa no yud mwandu ringe nyiew mtoka, yud pesa kinyo ringo nyiew ang'o, yud pesa timango. Koro ina men gi mpangilio mar ng'e nyithindo somo, imani kumedake kokwongo. Yani ng'ama biro ohala ni mondo kinya bed tajiri no mano ng'ama nyaka bed patient. Ohala ok dhigo ng'wech. To ohala kidhigo ng'wech to pesa ohala nyalo dok ni chien. Namba na mar simu en 0721282145. Nyinga en Monica Dhiambo. Duka iluongo ni New Bethlehem Furniture. Wan Makutini, wan Mombasa. New Malindi Road. Stage ki biro kae to stage iluongo ni Lesha. Ne kuma kilor to yudo wa wang'eny. Kiwok lights, ichopo msikitini kanyo. Kichopo stage kuma wantiere. Sigand Priska Nyakwara Mogejwang kod mano mar Monica en mano mar jiwi ni ohala en gino manyalo timore. Kawuono wawinjo sigeni ariyogi, wadona tude kero juma manyien ka wabiro menyo welni mamoko kachiel koda ka jogo matayogi ka gimi riekni mopogore opogore ka ginyalo chako mari kendo mondo mi tayo yo makare. Oriti masane, nyinga Cleophas Oluoch. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag ohala gi mwandu, donje viewsasa.com.